achiel kuom gik mane Winnie yuago seche ka nowacho ni joma nogore ne chama emonego bed ni ka lemo moko wuok e chama to gin emikwongo imiyo gi ong'ala ma mbele mar kawo kombego. Mano bosebedo ka timore chama ka koso nitie kaka inganyo jok mosegore ne chama ndalo mang'eny. Nikech ok dowach gima kamano ka okia gima owacho. Ing'e ni ok anyal wuoyo e sentiment mag Winnie. Anyalo mana wacho e sentiment, anyalo mana wuoyo e gima action mosekawo. Ing'eyo pache wuon maiye to samoro onyalo bedo no onyalo wacho molony moinga matin. Lakini gima ng'eyo gi party waka en ni kombe tin ji ng'eny. To gorruok mar chama kata gorruok ne chama ji gore ne chama mopogore opogore. An gi chunya maiye teba ni samoro king'iyo kita gimoro mag laro kombe mang'eny gi tamaga bedogo nikech gimomiyo tamaga bedogo en ni inyalo underestimate kata inyalo thino gima ng'ato timo to ikia ni ng'ano endo sacrifice mane chalo nade. Chieng' nabiro e TV maruka o TV manyamin TV mwantiere iluongo ni Citizen JKL to owadwa ma Caroli Omondi owacho ni en chama mar ODM osetino matek maka 2013 nogolo ne ODM siling $1,600,000 koro miyo nosemiyo chama no endo kony maduong' kabisa. Nang'iya to anyiera nikech in kiwacho ni golo $1,600,000 nikech in go samo Nyasaye omiyi mang'eny ahinya moingo ng'ato. To merwa moro mantiere Ugunja ma samoro kaka ji dhi e party to kawo siling 50 odwa dhi go gir party odwa kawo pikipiki oringo go mango chop go sega ni en odhi gir party sama koth ochwe to merwa no dok ot nosebire gir support gir party dok ot godhiambo makoro koth goye to odhi makoro ngada gimoro e lwete to kochope ot nyithinde pok ochiemo samoro chuoro kete piny koro goye ni no bire gir party endo to koro mare mar support mare idwa pimbe til mane ida kitera til mane siling 50 manogolo masa mono kita mar nyiewo paro ne nyithinde. Koro miyo ji chiwore mopogore opogore to party ni endi members magwa te gimoro amora matin kata maduong' ma gitimo ne party romre. Kikiwach ni koro ni golo $1,000,000,000 ne party koro ng'ano endo ma sori kata ma kamona golo muok masa moro en gimo nyamiyo party ena bire gi mavunde moro matin maka kang koth go jotelo to umo go wi jatelo moro kama ni mo kikinyne kata ko pono ne ji dhi maandamano kaka 2023 ne wadhi maandamano mar Azimio to wakalo kamoro ni kware nyithiwa mantie kware ka ong'eyo kamoro kata kwa dhi Embakasi East samoro wadhi kata kamoro ni Madhari koro mero itielo gitega sawa ilawa masa moro jakom ilawo gi bunde to wanenge kanyo endo tilawa to joma nitiere goro faka chande jowa ma jo ODM olo mana pie wiwa ya bedo motegno kik uringi muwe jogi koro ng'ama olo pie wiye no endo en pige no tin ni kabisa nikech koro keto billion apar e party pige no tin ni ten pime samo kata plot gi kanyo endo en pime no somba gotieno ma no ne oko omiyo every contribution gimo ma ng'ato gole party ka romre omiyo atemo ga weyo mondo kik wach ni jomoko osegole ne party moingo kama mano sasa makichako to kombe mwango matin e party gi ji te are deserving. Yeah, nikech mana adier nikech inyalo golo $1,000,000 tidong gi billion more ot to ng'ato golo 100 to mano ema neno go te. Asedhi kata kunde moko ni malo molo mare. Reba asedhi kunde moko Turkana kocha. Wadonjo kamo gi jakom to mero oselawo gi gavana ma kono endo koro dwaro donjo UDA koro lawowa to ka wakwa wuok to miyo moro mana matin ka kono ya jalawa ateda poth di uchama poth ya wasayo kik wuo jatendo mar piny dhi maonga ng'o no dhi kich no riembe kuma chal kama koro poth no tinna nikech ankora riembo mtoka nikech koro gi $1,600,000 koro in ng'ama lich ma ng'ama tendo ma poth kwa dhi Turkana cha ko idwa weyo ok tim kamano. Omiyo ng'ata ma osegolo gimoro amora matin e chama ni en ng'ano endo ma an asiro ni oromo bedo telo moro amora kendo oromo mondo miye party moro amora mondo tie chama mak mana ni ji ogo mbaka kendo sapo kara gimoro lombi
tiwacho ni mae ni to lomba to mae agenda ma an go ana mondo warit piny mondo piny obed motegno wadhiu kanyakla mondo kik wawe ng'ata ng'ata mane bana nitie jolup baba moko nyaka e odwa kokech mang'eyo ma nyaka sani pi wang' gi chwero dhiambo kodhiambo gokinyi ka giparo babano kata chiemo tamogi ang'egi ma ok mbaka mago ni kisiasa kech ing'eni sani wadwa mondo samo ji tiyo gi nying baba marach nikech sani ko ji ng'ato wadwa wacho gimoro baba ng'ato wadwa wacho gimoro baba kendo wadwa mondo baba oywe lakini nitiere adiri mantie ni nitie jolup baba moko mang'eyo nyicha ka wuok kamoro ni Kabuto kuma pi nege ji aola mancho wuok ni nitie joge baba moko mane support baba to support chama gi chunygi te gi mwandu gi te to gionge mwandu no be makinene to bedo ngara malit ng'ano endo en as important kendo en ng'ano endo ma wadware chama wa ka ja milion mana kaka ja milion 600 wadware chama wa kapok waluro